Machiegni nyakora mogi namba wa mar ote machuok en 23600. Ka kamano bende wayudore e mbui mag oganda Ramogi TV. Machiegni nyinga Simfrose Okinda. Ka wachako en ni jodong gweng' mopogore e kaunti ma Trans Nzoia okwedo medruok mar siasa manyayo pogruok kendo siayo oganda e seche ma piny ochimo yiero maduong' mar higa mar 2027. Jodongogo dwaro, dwaro josiasa mondo oduok piny liet mar siasa kendo we wacho weche makelo pogruok e kind oganda ka bende gilamo ne kwe kod dak kanyakla mar jopiny. Gikone kinde ma ji ochomo yiero, weche midhiro makelo pogruok owinjo rum kendo kum ochiw ne ji manyayo tulo ma kamago. Madaktari wetu wanazuilia wagonjwa wale wanakufa, na kwa hivyo sasa wamegoma. Wamegoma sababu vile walioagana wapewe mishahara yao wajapata pesa hadi hapa tulipo. Na kwa hivyo naomba serikali yetu tafadhali, watu wa madaktari walipwe mshahara kulingana na vile walivyoagana. Hatujui hii nchi inatupeleka wapi. Tunataka walipe madaktari vile waliagana, ili madaktari warudi katika kazi yao. Gavana wetu tangu madaktari waende mgomo anja jitokeze angalau kusema neno moja ama mbili ili atu afanye mioyo yetu kuwa nyororo. Ningemwomba tafadhali ajitokeze tujue pale anashughulikia hiyo maneno, alafu roho zetu situlie. Kama mliongea kuna mkataba mlifanya na hao watu madaktari, so tafadhali hawa daktari wapatie kile uliwaindia, utawapatia warudi kwa mahospitali watengeneze watu wetu, waache kufa ovyo ovyo. Naomba serikali yetu, ukiongea kuhusu Kenya mzima, kumbuka kaunti yako ya Embu tuko na shinda ya madaktari.